Some of we are correcting things. Koro kanyo kiyudo thuolo mar loso kodgi ji adek makoni. Makano jomatindo, I don't want even to deal with them. Wuo kodgi. Ngisi kawuono. Makopone owinja today. Manyalo change scenario ma politics ma this country today. En ker ma piny. Ka ker ma piny nyalo seto away moro bokwongo luong jotelo ma owinjo ar voice of reason igwenge kama gintie bo wuogo bo penj the common problem bo the bo win heart mar voters on himself maonge ngama wacho ne buadhi mima gima gi promise ndo gine mokwonge magiri lose elections. Some of them do be neno na bunge no. To kandu giwo wi no mi wama odhi otim go to thurgi kori kama haen timo ko nyalo yude kura. I would tell president form that intelligence. Mundo konyi unite the country. It bring up the people to your leadership. Mundo leadership ni yo ne the konyo pain. He will not need Iboronanka politics ni bedo down. Two, county commissioner Makenya Kisumone is very wrong, and I so could dismiss early enough. No. Nikechio man and approach Gugini. He win your cochaco wacho. Let me tell you. Kama fail go. Gini nyo chakre sareo. Kendo wacho nye gini kama ginwango meji chokore. Owe gini bunya ketulu moji. Number ma police Kisumu probably cannot manage that population. Amanye seen the use tactic. Inyani kileone ntiye jesu moro. Mane wanigu dispute ma 207. O kariududu ne wang. Kiju kariududu ngo mongo. Neji gore maraj. Jesu chamba no tell he was an inspector. No the boy chonjo pin. Kato dokuni iwo wang. To kwanya dhiyo mwadhien. Kata mune nwakani. Wabende iwo wang. To gimwanya luti mwongenya kwa res Kenya. Gino cool down. By that time, what did you do to go and approach that place? You know, let us be realistic. Proactiveness. Mar crime bear. Anyang to enga marieg. To gima tama gujo luowa. Cleo. Motama kabisa. Cleo, a region is as good as its strength in production. Production and labor, research centers, and production. One can be manian. Mapokwa penje neto angu mimo indi nyofomo. To them abeto mawa magserikal to gore pain. One problem mar industries in this country. Inyejo mane produce industrial sugar? Miwani. Why can't we go and look at machines manually generated on an economic viable production? Mondo waranka farmer yuto. Majapur yuto. Labor chabenyalu teach. Kashu nikijingeji kia beri kambi. Especially kambi ma production mar agriculture. Nye beri kambi no. Kambi no ngaga research center. Majumu somo de en go lab mapimo gimo wokni. Ko akanyo en gi japadei. En ga casual worker michulo bangwi kachiel. En gi temporary worker maja 3 months. En gi temporary worker maja 9. En gi permanent. Cleo, those are the things I expect. Niki araneni Kisumu county no kende. Nigi Chemelil, nigi Muhoroni, nigi Miwani, which is dead. One gi nuclear. Area no kende ntiye nuclear worth 5,000. Giduto in an average 5,000. Mar kambino. Kendo kanyo nyalo pidho nyaka jomodhier in the sense ni sami pidho niang. Ti pidho ganda, ti pidho duma. Ngejeni ni ang jatwika odumane disogo li puodho ogandi pidhi jogweng no chiema.
These are the things monego watch the government. I'm telling you, nikech kleo kana somo. Inye na ni riembo ga school fees. To baba ne tiyo Nairobi. To nyathi mane ai Sugar Belt area. That one in itself was a promising note. Nikech wuon gi ong'e ni bro yudo bonus. Wuon gi ong'e ni bro yudo pesa nyando pango kata 100 mesa. Ni japuonj gol magi duok na change. Kede kaka korwa kucha ne nitie cotton. Kleo. Wan gu pi ma muting'o rech mamit malich. Tinde wawe keje mantie. Bwana sama ji biro ting'o go panga onge kwa engage community wa bwana loso centers ma ji nyalo some. Erokamano. Yes. Erokamano Tom Nduku. Mano gima